Sirkal ochako chenro mar gero klese kuonde mopogore opogore pacho mag junior secondary. Jatije weche somo e gwenge ma kadhowadh nam chumbi Luka Chebet nolero ni e gwengego sirkal omiyo omenda mar dhi gero klese 355 e tielo mokwongo mosir kod chenro mar Kenya Primary Education and Equity in Learning. Nyaka sani Chebet wacho ni gedo mag klese 102 dhi mbele kaunti ma Kilifi. Kata kamano wacho ni gedo e tielo no osechopo 98 kendo klese biro chako tia yanga igane. So that we can deliver the afternoon. We are doing at 98% completion, and my strategy and my directive as we are implementing projects is that I want, God willing, by 15th of October, all phase 1 classrooms assigned to Coast Region are fully completed. And no one among the stakeholders from this region should doubt as to how will be the grade 9 students have classrooms. Classrooms are ready before grade 9 reach.